Lake Victoria South Water Works Development Agency obago romo mar galamoro kod jopiny ma Korando kama dag thiedho pi mong'ere kaka waste water treatment plant owinjo gerie ma biro kaluwore kod ng'ikruok manobedo higa mar 2021 kane chenro mar daro kata dwaro gero dag thiedho pi ma kamano ne orado kod ng'ur kowuok kuom jopiny ma kono. Romo ma kawuono en mar lalruok mondo winjruok obedie kindgi kod jokorando ber ma chwalo chenro ma kamano biro kelo alworano kod gigo ma inyalo tim e bero ngima oganda ma kono kokalo kuom yudo pi maler ma othiedhi kaka owinjore. Odani watude achiel kachiel kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende koro oseikore yo makare mondo miyo wane ler to chenro mar lalruok e kinda telo ma ochung' ne weche mag dongruok mag pi alwora mar Lake Victoria South kaachiel kod jopiny ma Korando. Giwacho ang'o? Wacho ni chenro ni nosebedo kod ng'ikruok e kinde mokalo. Wang'ni gwelo pach jopiny mondo gipor wach kanyakla nyalo kelo ber ne jopiny yudo pi maler. To gin okenge mage miwacho ni oseketi to chenro ni nyalo kawo ndalo maromo nade mondo koro chak tich ayanga mondo oganda makawo yuda dongruok gi pi maler ma koro isingonegi kod chenro ma koro keti. Millicent kiwinja to koro nyiswa ne ler gi paro ma jopiny ne godo jotelo mochung' ne weche mag keyo pi alwora mar gwenge mag milambo mar nam lolwe kod alworano. Nyiswa ne ni weche gi ochopo kanye. Chal nade? Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwa wuok e alwora ma Korando kuma bende chenro mar gero dag thiedho pi ma ong'ere kaka waste water treatment plant owinjo beni timore dhi nyime kaendi. En romo mar galamoro mar lalruok kod jopiny ma alwora niendi nikech ma en chenro mane owinjo beni chakore higa 2021 to nowinjo rum higa 2026. Kata kamano kano chakore kinde machien no ne orado kod ng'ur mopogore kowuok kuom jopiny ma kaendi ni chal ka gima ne owegi oko e chwalo chenro ma kamano. Ma emomiyo ateri achiel kachiel ir jokanyo mondo gilenwa ni to romo ma kawuono niendi gigeto godo wach mane to ere kaka gidwaro timo lalruok kata winjruok e kindgi kod jopiny mondo mi chwalo chenro ni odhi kare nikech wayudo ni midhiero ma bende oseneno e pi nam lolwe bende kelo dung kata chido mar pino emomiyo chenro ma kamagi dwa tim mondo mi sama ji puko chido kata gigo molil kata pi molil to kodhi e nam kucho to yud kaka nyalo kendo rocho ler mar pi e bwo nam lolwe. Ka kamano tadhi achiel kachiel irgi mondo mi gilerwa ni to odiochieng' ma kawuono gichopo kae en lalruok tang'o mokelo lalruok to gin okenge mage ma gidhi keto kare neno ni winjruok obedo kendo chenro ni ochwal mochopo kare. Machiegni ibro chako mondo nyiswa ni to kawuono kae tang'o matimore to mayo biro nang'o. Erokamano jokanyanam. Nyinga iluonga ni Engineer Felix Oguta. Atiyo e bad sirikal mamalo e bwo migao mar Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Atiyo ne Lake Victoria South Water Works Development Agency. Tijwa kaka omiwa gi sirikal en wadwaro ni mondo walos weche mag pi kaka ikeyo pi to gi weche mag ler kata sanitation mane tijwa matimo. Koro currently nitiere program watimo miluongo ni Lake Victoria Water and Sanitation Program ma dwaro keyo pi to gi weche mag ler e bombe ma Kisumu City to gi bembe moluore. Koro program ni en program mo obedo financed gi European Investment Bank, French Development Agency, EU to gi sirikal mamalo Government of Kenya. Pesa mitiyogo mwayudo mwaloso godo pi to gi weche mag ler en total mar 7.5 billion Kenya shillings. Wadwaro ni jo Kisumu County jo Kisumu City oyud pi makare to gi ler bende gibed gi ler makare. Koro itime kuonde duto east, west of Kisumu. Kama wantie kawuono wabiro mondo walalre gi jo Korando community nikech gimbe gine e chenro marwa mondo giyud pi maler to gi sanitation. Ne nitiere ng'ur nikech gineno ni nokwa keto gi mbele kwa chano chenro mar water and sanitation. Ne gidhie court kaito court no determine ni mondo court no ng'ado ni mondo wabed kodgi piny mondo wawuo kodgi walalre kodgi mondo wadhi kodgi kanyakla kwa tiyo project mar loso weche mag pi to gi weche mag ler. Kawuono kwaka wanaseneno ka nitiere
ranyisi ni jo Korando oseyie mondo project odhi mbele, mondo wa bed kodgi kanyakla e mpango mar loso pi to gi kuonde mag ler, mondo jo Korando bed maler kendo bed gi pi midwaro kaka chik mar Kenya oyie. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni na ka upach jopiny mana mapiyo mondo nyiswa ni to kokalo kuom romo ma kawuono kendo mane ma un godo to bende sani koro ng'ur mar bedo chat bedo maonge chagi nying. Okay, an iluonga ni Elijah Ponge Oteng, an ja Korando. Wan wa support project, wasebedo kwatwa gi Water South ma odiochieng' ma kawuono ne wabiro public participation, waneno ka lokruok nitie kendo jo Korando oseyie ni project dhi timore kendo gi kwe gi muolo. Waneno kawuono onge chochni moro amora mantiere, jo Korando oseyie gi project. Wan kaka wan jo Korando wa support project mondo mi alwora mar Kisumu City obed maler kaluwore gi problem osebedo go mag minyaga gi uchafu mantie Kisumu City. Erokamano. Erokamano. Nyinga en Thiedho Kelo, an achiel kuom komiti mar jo Korando. A support program mondo dhi mbele nikech ei Korando wa kae wan osebedo jirand town kendo town osesudo machiegni kodwa. Koro ji bende waserwako welo mang'eny ei Korando ka mosegero nyaka grofni ma gisebedo gi septic tank. Te kinde mabiro gi septic tank nyalo kata muoch ndalo mabiro gi kora waneno ni ka warwako project masiware jobet area waka wabiro bedo gi dongruok mang'eny ahinya. Omiyo akwayo gi muolo jo Korando mondo rwak project gi contractor mondo donji mondo identify the place ma project biro tiye kendo ging'e maber kendo akwayo jo project ma project biro tiye ni kata kobedo project to mondo kik wadar wewa wabed machiegni to giti gi compact manyien mok bi thing'owa kendo wabiro dak ka wan gi alwora maber, surrounding maber, wabiro bedo gi pi maler gi gimoro amora maler kendo dongruok biro dhi mbele. Bende iparo ni chenro ni biro kelo kata nafas mag tije ne jodak ma Korando? Erokamano. An gi geno ni tich biro bedo mang'eny ne vijende ma Korando kendo ji duto te biro yudo ber ei project ni nikech promise wa ni kata project ni wabinyalo gerwa skunde wa moko maricho, nyithiwa mokoso tich biro yudo tich kendo wan be wabiro bedo gi profit mang'eny. Erokamano. Mana kamano George Bati, kionge penjo moro amora sewinjo kokalo kuom komiti achiel kod jodak ma Korando kaachiel kod jakanyo ma bende nitiere kaendi mowuok ka Lake Victoria South Water Works Project ma bende olero kanyo ni sani endi winjruok osebedo kendo gin gi geno ni gibro lalore ma giwinjre ma chenro ni mar chwalo dag thiedho pi alwora ni odhi kare. Jo komiti kata jodak ma kan winjo koseyango ni gin gi geno kendo gidwa ni chenro mar dongruok no bi alwora ni. Kata kamano gigombo ni jo kanyo kata jo Lake Water chop singo margi mar neno ni okelo ne chenro ni okelo ne jodak ma kaendi dongruok mopogore kaka loso nafas mag thuolo mag tije ne rowere ma kaendi e kind mamoko. Kopogore gi mano, magi weche mabende pod wanyonore kaendi kwaluonu mos kaka gidhi rumo kanyaka ang' lalruok no kata romo mar galamoro niendi rumo no wane anini to bende odhi nyuolo lemo kaka oseyal kata kaka oselandi injili mare ne jopiny ma Korando. Ka kamano taduoko ni studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuchore e mesa mar weche mar Ramogi TV. George Bati an kuomi. Erokamano Millicent Adhiambo, mana kaka isingo nawe e thuolo mondo koro med luwo wechego kaka lalruok biro bedo, weche ma ibiro chopie winjruok miboketi mar neno ni chenro mag pi maler ochopo ne oganda e alworano. Erokamano Millicent, med luwo no wachno. Nyakora Ramogi ka wadhi nyime gi weche mamoko en ni